Gini wadhi nyime gi weche manyien mag chwelo. Ng'ure wi mbolea mabandia medore ka koro ochako yudo mbolea mamoko mabandia e counties ma Baringo kod Nakuru. E seche ma jatend migawo mar weche pur Mithika Linturi to koni gin pok giyudo ywak moro amora kowuok kuom jopur e wi midhiero makamano. Magi timore e kinde ma jopur ywago achiedh nade ma koro gikaloe tok usnegi mbolea mabandia. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Buche mag mbolea mabandia manyalo bedo ni uso ne jopur pachoka koro medore tok lipot mag mbolea mabandia e kaunti ma Nakuru kod Baringo. Ma biro ka sirikal to nyonore kar tiende ni nyaka sani onge lipot mora mora mosegonegi e wi mbolea mabandia go. Mbolea mabandia ofuke 560 manengo giromo siling $1.4 ne omaki e gwenge ma Molo e kaunti ma Nakuru. Kalore kod komanda mar obila makono Timon Ondingo oyango ni ofuke 560 mag mbolea mabandia go mane owinjore oter e gwenge ma Molo kowuok Thika nyocha tarik 21 dweni ne ochungi kod jagoro mongirore e migawo no Paul Rono. Tarehe 21 hiyo tu ikifika jioni PS ya agriculture Honorable Rono alikuwa amecancel hiyo consignment kukuja. A consignment of 560 bags. So wakati tulipata habari ya kwamba kuna consignment imekuja na ni fake, tukaona something is fishy. So at the scene tulipata gari which came also from the same company inaitwa MEMS, but now the vehicle was KAZ 082B. Sasa hiyo ni trailer tofauti na ile tulikuwa tumeambiwa. Ofuke mag mbolea mabandia go mane omaki kod lori mane oting'ogi nitie tesendo bila mamolo ka girito timne gi nonro matut. We detained the motor vehicle, tumedetain iko hapa na driver akawekwa cell awaiting in further investigation na watu ya DCI. Komachielo e county ma Baringo e kardak maporore i sub county ma Koibatek midhiero poden macha ka jopinzo gino mokonono bang' fwenyo ni mbolea mane gikao ka National Cereals and Produce Board Depot manengo giromo siling 89,600 ne gin mana kuoyo chieth kod yie jamni lilo e kin gigo mamoko magalagala. Nubi ati 25 ati gitire mbolea 25 necho yegono muchangeyo mama chegwere. Jalup County Commissioner Makono mane otimo nonro wi ywak mane jopiny ochwalo negi wi mbolea go oko ne board ma National Cereals Produce mondo nene giomo fuke duto te 2,650 mane giseoro ne jopur e kinde ma nonro matut pod gidhigo nyime. Tumeshamweleza kama komiti ya usalama hapa Koibatek aeleze wakulima ambao walikuwa wamenunua warudishe hiyo mbolea yote magunia 2,650. Mbolea ambayo tunaona itaweza leta madhara na ipunguze mazao ambayo yanaweza tokea kwa ukulima wao. Korka kore tujatend migawo mar weche pur Mithika Linturi to kani loso e gwenge ma Naivasha kawuono okoni apise pok oyudo ng'ur mora mora e mbolea mabandia ka osingo ni nyaka koro ginon wachno matut gikawo kang' mar chik ne jogo mibiyud kotudore kod wach uso mbolea mabandia ne jopur pachoka. Kenyan Bureau of Standards has not given me any letter or complaint of any supplier within the subsidy program that is supplying fertilizer that does not meet the required standard. So I do not want to deal with speculation because I can only be a responsible member of government when I'm dealing with the facts that are verifiable. If there is anybody trying to mislead or to get anything that resembles fertilizer in the market, then that person will be dealt with within the provisions of the law. Mageti moreseche mabende kambi mar KEBS no seyango nitie mbolea mabandia masani luorore pachoka kendo iuso kod moko kuom board mag National Cereals Produce maina pis pinyo wacho. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Pogregi manya kwa mgajwang atiri nyaka weche matimre